Jotend Azimio mae kaunti ma Nairobi onyonore ni ikruok ne romo ma kiny e lap ma Jacaranda oserumo ka gilero ni romo ma kiny dhi chiwo yo madhi kawo e weche mag siasa. Kaka jafwambo marwa e weche mag siasa Chris Owino leronwa, josiasa go motelnegi kod jakom ODM kaunti ma Nairobi George Aladwa kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino bende owuok tung' mosuo kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi mano magiwacho ni otemo bwogo MCAs mag Azimio ma Nairobi. Kata odoko ni jatend piny Dr. William Ruto nyoro nyiero romo magi, kweth mar Azimio ochung' kar tiendgi ni romo margi odiochieng' ma kiny e lap ma Jacaranda Grounds biro dhi nyime maonge dok chien. Ka otelnegi kod jakom duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi George Aladwa kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jotelogo onyonore ni romo ma Jacaranda Grounds biro dhi timore kendo kwayo johera mag Azimio mondo owuog oko kar rombgi. Naomba watu Embakasi East tukiongozwa na General wetu Babu Owino kwamba kesho kila nyumba, kila jikoni, kila kona, kila sehemu ya Embakasi East tukutane hapa. Come one, come all. Come we talk. Come we have a conversation. Come we talk about change. Change that will give you jobs. Change that will ensure that the price of fuel is reduced. Change that will ensure that the price of hunger is reduced. Kesho ndio siku ambayo tutajua na kupata mwelekeo wengine. Mliona tulikuwa Kamkunji, mwelekeo umeshapeanwa, mwelekeo wengine utaongezwa kesho. Mambo ni bado, inaenda polepole. Jotelogo kata kamano oyango ni romo makiny idhi tim e yor kwe kendo kwayo piny owacho mondo migi arita kwe moromo. So tunaomba kesho tunataka amani katika mkutano wetu. Tunaomba polisi, county police boss, Bungei tupatie security na tunaomba kila mtu akuje na amani, hakuna mtu atafanya fujo. Jotelogo bende oseo jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi mano magiwacho ni en bwogo MCAs mag Azimio ma e kaunti ma Nairobi kalure kod chung' margi motegno. Wenye wanasimama on the way of change, the wheels of change shall crush them. The wheels of change shall crush them. The wheels of change shall crush them. Mmesikia kwamba kuna waheshimiwa wetu ambao sahi wako mafichoni wanatafutwa. Na nataka kuambia Deputy Rigathi Gachagua, vile baba wetu amesema kwamba atutambui orders zako ambayo unapeana kwa serikali kushika MCS wetu. Romo makiny dhi bedo romo mar ariyo mar Azimio e kwedo yiero ma jatend piny ka achiel gi miyo johera mag yo magibiro kawo. E juma mokalo, Azimio ne obago romo maket gi mano e lap ma Kamkunji kama ogai margi Raila Odinga ne owacho ni ok oyang William Ruto kaka jatend piny Kenya. E komachielo, mane en jatend migawo matelo mag gwenge Eugene Wamalwa bende osiro romo mag Azimio e pacho kae ka owacho ni gin romo mag sumo paro e wi weche machando jopiny. Mkutano wetu is a national dialogue with Kenyans. It will be peaceful. Sio mass action na tunaenda kuleta fujo. Wakenya wako wanalia na wanauliza baba awasikize na awasaidie. Kauloso e dala jatend migawo machon mar somo mosenindo Professor George Magoha e bore Nairobi, jalup jatend piny Rigathi Gachagua othieno ni Kenya Kwanza ema dhi beto telo nyaka yiero mabiro kendo nyiso Azimio mondo yie kod loch. So if you said you do not recognize us, then how would you ask for help from government? You know, some of these things don't make sense. And we are saying we are the government for now. Let us work. Let everybody accept and move on. Unajua maisha inakuwaga namna hiyo. Alafu tutapata nafasi pale mbele. Pale 27. Turudi pale kwa kiwanja tumenyane wananchi waamue. But for now, President Ruto is the president. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.